Haleluya. Arwaki janeno mara e wach Nyasaye seche machalo kamagi. Osekawo juma mangima kapok waromo to kawuono e wachako romo kendo e Lolwe TV. Nyasaye osetimo maber mosekelowa kanyakla kendo ose loso thuolo makende mondo mi wachak warom. Romo machalo kama ok akawe akawa ka gima kawaida nikech Nyasaye ema oselose. Miyo nyaka waduokne erokamano kendo wamiye duong' nikech berne mosetimo kendo berne mosiko ma nyaka chieng'. O Nyasaye maduong', o Nyasaye manyalo, o Nyasaye matiyo. Aduokone erokamano nikech ober ma nyaka chieng'. Kamoro amora ma intie, janeno mara, akwayo ni mondo mi idembri ibed mos mondo wawinje ni to wach mane ma Nyasaye nigo kodwa okinyi machalo kama. Miyo an bende aduokoni erokamano kuom bedo kiseluwowa kendo iwinjo wach Nyasaye kokalo e duond Lolwe TV. Nyasaye mondo mi omed gwedhi mathoth. Nikech ang'e ni ka en kama Nyasaye noseiko mondo mi obed kar konyruok marwa, obed kar buto marwa, obed karwa mwanyalo yude chiemo mag ringru, mag, mag, mag chuny moa kuom Nyasaye. Miyo kamoro amora ma intie Nyasaye, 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 Nyasaye mad gwedhi kendo med ting'i malo. Adwaro ni mondo kapok adhi somo wach ma adwa somo sani to alam Nyasaye mokwongo. Kuom mano kamoro amora ma intie, kul wiyi piny mondo mi waduok ne Nyasaye erokamano kok wadhi e wachne. Nyasach kwe aduokoni erokamano ingima Nyasaye iber kendo itimo madongo. Wantie ka, iseketowa ka seche machalo kamagi mondo mi wapor wachni Nyasaye, wawachie wachni kaachiel kod joneno maga. To ang'e ni nitie ber moro madhi wuok ka Nyasach kwe. Nitie gimoro midhi timo maber, gimoro malong'o, gimoro ma pok nitimo Nyasaye Kuom ngima ng'ato, ang'e ni nitie lokruok moro madhi bede. Gimoro maber dhi tucho ka, to duong' ni Nyasaye kaachiel kod berni wanapaki kendo wanamiyi duong', nikech nyingino en nying maduong' gi Nyasaye mantie manyaka nene. Duong' kod pak odog ne polo mar Nyasachwa, apaki kendo amiyi duong' nikech ingima kendo iber. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen, nikech Yesu ber kendo ber seche duto. Iluonga ni Pastor Sam Boy, ajatich Nyasaye e dala mar Nairobi. Ayalo wach Nyasaye e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie kamoro ni Njiru. Njiru entie e barabara miluongo ni Kangundo Road, kia Outer Ring Road, kichomo ng'ama dhi Ukambani, kichomo yo Tala. Barabara no iluongo ni Kangundo Road. Ochakre Umoja kanyo to kalo akala nyaka Tala nyaka Kangundo. Ma kanyo mwantie kamoro ni Njiru, kisekalo Kayolo Junction tikalo matin kamoro ni Slota kama iyang'e ring'o no, miyang'e dhok no. Kitwenyo matin tichopo Njiru, iyudo petrol station moro miluongo kanyo ni Ola. Ola petrol station toke kanyo mantie mita madirom 600 kanyo ema wantie ema wakete kanisa kama wapake Jehova mwaluonge nying Nyasaye ndalo ka ndalo kinde ka kinde. Miyo ka intie machiegni Eastlands kono kata in wendo e dala mar Nairobi, intie gombo mondo mi chieng' Jumapil bende idhi ichokri gi jowadu iwinjie wach Nyasaye, inyalo biro Kanguro Worship Center kama wantie mondo mi wapak Nyasaye, walam Nyasachwa kendo wamiye duong', nikech Nyasaye maber, Nyasaye mangima. Ji osebedo kabiro kendo pako Nyasaye kama wantieno, miyo in bende warwaki chieng' moro, bi mondo wapake Nyasaye kendo walam Nyasachwa, to notim maber, nikech Nyasaye no ber seche duto, ober ndalo duto. Ng'ama ogeno kuome nyaka yud konyruok, nyaka yud gima odwaro kuom Nyasaye. Mi arwaki e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, bi mondo wapak Nyasaye kendo walam Jehova. Duong' kod pak nodog e polo malo. Adwaro ni mondo adhi e buk moro mar Fweny. Adwa somo wach Nyasaye e buk mar Fweny 3 matindo 19 kod 20. Wawinjo to Nyasaye wacho nang'o chieng' ma kawuono. Wach mane ma Nyasaye oseikonwa ma mondo mi wawuoye kendo wapor kawuono seche machalo kamagi. Adhi wuoyo kuom wach moro mowacho ni, ni, ni Yesu osechopo. Yesu osechopo. e odi, e dho- e odi. Yesu osechopo e odi. Adhi yalo, adhi adhi somo, yan adhi somo e buk mar Fweny 3 matindo 19 kod 20 wacho kama. Jogo ma ahero arieyo kendo akumo. Emomiyo ti matek ilok chunyi. Muma wuoyo kuom ng'ato. Muma wuoyo kuom ng'ato. Kendo muma chako maber e buk mar Fweny 3:19 ni kare nitie jogo ma Nyasaye ohero. Owacho niya, jogo mahero Nitie jogogo ma Nyasaye ohero. Mana kaka nitie bende janyuol, nitie nyathi mohero mohingo nyithindo man moko. Nyithindo te ok her maromre. Nyasaye be nitie gi jogo mohero. Lakini in achiel kuom jogo To achiel ok in achiel kuomgi. To ang'eyo ni nitie ng'ato ma Nyasaye ohero kamoro. Ma kinyalo bedo achiel kuomgi to wachne amen. Nyasaye wacho ni jogo go mahero to kare ng'at mohero nyaka timni ang'o? Arieye kendo akume. Gin jogo ma Nyasaye nyalo rieyo kendo Nyasaye nyalo kumo. To kare ng'ama oher en ng'ama ichako ikumo kendo. To kare ng'ama oher ni en ng'ama ichako irieyo kendo. Muma wacho ni jogo mahero arieyo kendo akumo. Matiende ni kare Nyasaye nitie gi kaka odwaro mondo jogene obed joma kare. Kata mana piny wuon wuon sirikal mar piny bende samoro mondo jogene obed joma kare orieyogi kendo kumogi jok motimo makosa. Mi Nyasaye be nitie kod jogene mohero ma ok odwar mondo otim richo. Owacho ni okumogi kendo orieyogi. Kar Nyasaye nyalo rieyo ng'ato. Nyasaye nyalo kumo ng'ato. Sama Nyasaye nyalo rieyo ng'ato, ng'ato nyalo paro ni kare jachien ema kedo kode. To kare jachien onge kanyo, Nyasaye mantie ema rieye. Sama Nyasaye nyalo kumo ng'ato, ng'ato nyalo paro ni jar Nyasaye onge kode, jachien ema nitie kode, to kare jachien onge. Japa nyalo paro ni jachien ema sanda, gima timre kuoma ni kare ok en gima kuom Nyasaye, gin jachien ema oro. To kare ok en mar jachien, en mar Nyasaye. Nyasaye ema oore nikech odwaro mondo mi okumi nikech gima itimo marach ma ok ber e nyim Nyasaye. Bende gin Nyasaye nyalo rieyi, kendo Nyasaye nyalo kumi. Owacho ni ti matek. Ti matek. Nyasaye nyalo kumi mondo mi iti matek. Nyasaye nyalo rieyi mondo mi iti matek. Nikech isemuoyo i ng'at moro ma pache ok otegno. Nyasaye nyalo kumi mondo pache otegno. I ng'at moro ma ok oriere maber, wecheni ok ochomo kuro. Nyasaye nyalo biro mondo obi orieyi, mondo wecheni odhi nyime nyime maber kaka odwaro. Nikech ka ok orieyi to gik maricho ema biro timore e kit ngimani. To ka ok okumi to kare wiyi bende ok bed maliw, pachi be ok bed motegno. Mi Nyasaye nyaka bi machiegni kodi, motimna gigo te e kit ngimani, mondo ibed ng'ama oriere tir. Jogo ma Nyasaye ohero nyaka orie. Jogo ma Nyasaye ohero nyaka okum. Miyo sama Nyasaye kumo ng'ato ok osand ng'ato. Otimo timo ng'ato maber nikech ong'eyo gima odwaro kuom ng'ano. Ng'at ma Nyasaye ogeno, ng'at ma Nyasaye dwaro wuothgo, ng'at ma Nyasaye dwaro mondo otigo, nyaka Nyasaye lok kite, nyaka Nyasaye lok timbene, nyaka Nyasaye lok yorene, nyaka Nyasaye lok pache, nyaka Nyasaye donj e kit ngimane, nyaka Nyasaye poge kod gik moko moneno ni beyo e kit ngimane, ma Nyasaye miye gigo wuon ma en wuon moneno ni beyo, mondo mi ng'atno motuothgo kendo otigo kendo oluw kit ngimane. Kata ki jatich Nyasaye, inyalo kalo e weche mapek, weche matek, moko gin mana tembe mikale ma momoko kodi ma ok mayo, weche mayot. To Nyasaye nyalo kalo kodi e weche yorego mondo mi chunyi obed motegno, ibed ng'ama ochiwore e weche mag Nyasaye, ibed ng'ama ochiwore kuom Nyasaye, mobedo motegno, manyalo bedo kaka ranyisi kuom jok mamoko, minyalo chung' minyisgi ni adieri Nyasaye no to nitie kendo ngima kendo tiyo. Aseneno gik masekalo e kit ngimana, asekalo e weche mapek, weche matek, weche ma ok nyalre kuom dhano. moko to Nyasaye nosegola molochona. Nyasaye nokaro ber, onyalo timo maber. Nyasaye nokaro ngima, en Nyasaye mantie, matimo madongo. Onyalo golo muko nyaka momoko matek e kit ngima ng'ato. Inyalo bedo koro janeno mitim neno e nyim ji mikonegi ni adieri an e ranyisi mar Nyasaye no. Nyasaye no otimo maber kit ngimana. Omiyo koro an ranyisi kuom ng'ato ang'ata nyalo neno kendo nyalo yie ni adier Nyasaye no osetimona kendo lochona. Wach mane misekale matek miseneno ka pek ma Nyasaye ok nyal loyo. Dak itemie Ajabu kawuono Nyasaye, Yesu wuod Nyasaye. Yesu mano dhi nyaka e thim kuom ndalo 40 odiechieng' kaachiel kod otieno mondo mi odhi oteme kod jasigu jachien. Jachien nobiro adieri mondo mi otem wuod Nyasaye. To nochung' motegno manokalo nyaka tem te moloyo loch moduogo mokawo teko duto te ma Nyasaye omiye moduogo moloyo godo jachien. Matiende ni kare ng'at Nyasaye bende nyalo kalo e tembe madongo. Ng'at Nyasaye bende kare nyalo kalo e weche mapek. Ng'at Nyasaye bende kare nyalo kalo e gik moko mamono manyoko ma dhano wuon to ok onyal ng'eyo kod pache. Nyasaye ne emong'eyo. Kare Nyasaye nyalo kalo kod ng'ato e lak tho. Kare Nyasaye nyalo kalo kod ng'ato e lak sibuoche. Kare Nyasaye nyalo kalo kod ng'ato ei thim. Kare Nyasaye nyalo kalo kod ng'ato kata kuonde ma thuonde nitie. Mokal nono ma onge gima time nikech Nyasaye no nitie kode. Nyasaye no rito odiechieng' kod otieno. Nyasaye no wuotho kode ndalo duto te. En wach mane manyalo tamo Nyasaye no? Mapok noyudi no en mane? Nikech ka nitie mapek to Nyasaye no pek moinge. Ka nitie matek, Nyasaye no nigi teko moingo mano. En wach mane mineno ka ger e kit ngimani mineno ka Nyasaye no ok nyal loyo? Dak ikel ne Nyasaye seche machalo kamagi. Dak ikel ne Nyasaye kawuono ni mondo ine ane ka ok onyal timo. Ine ane ka gini nyalo chako dong' kaka en no kendo. En wach mane? Koso en tuo moro mosebedo ka sandi, mosedonjo nyaka e dalani, mosedonjo nyaka e nyathini, mineno ka pachi koro ok otegno, miwacho ni kare Nyasaye ne ok nyal nyalo. Adwa koni kawuono Nyasaye no nyalo. Gimineno ni tek ma ok Nyasaye ok nyal nyalo no, in ema pok ichiwori kaka in no, mikelo gini e nyim Nyasaye, mimiyo Nyasaye, mikoni Nyasaye, gini an to osetama kaka dhano, tang'eyo ni intie kod teko inyalo loyo na ma miyo seche machalo kamagi abiro e nyimi ka mondo mi ilona wachni nikech ang'e ni Nyasaye inyalo kendo iloyo. Nyaka isekelo Nyasaye gino ni en ang'o? Temane Nyasaye kawuono nena ka gino dang' dong' kaka en no. Ka Nyasaye ok nyal lose. Temane ka Nyasaye ok nyal loko gino. Kata ka en ang'o Nyasaye biro loke. Akonega ji pile ni Nyasaye to ok lok dhoch, dhano ema loko dhoch. Nyasaye to tieko dhoch. En ogolo dhoch te motieki. Mogole oko te gi kukune. Kendo odade kabisa mowuog oko te. Nyasaye ema onge kuma tere an akia. To ok olok ne ng'ama chielo. Nikech gima iloko en gima igolo ka tiketo ka. Igole kacha tiloso isieme mondo odhi kacha. Mano e gima iloko. To en ok olok dhoch. Nyasaye tieko dhoch. Ng'ama loko dhoch en dhano. Ma ka ng'ato koni noloko dhoch, mano ok en teko mar Nyasaye. Teko mar Nyasaye tieko dhoch kendo ok ochak oduog kendo. Nikech gima oloki modhi ne ng'ama chielo cha, ng'ato be nyachako loko mochako oduog kendo iri. To ma Nyasaye ogolo to ogolo chuth ok chak duogi. Kata ka en tuo mane, to Nyasaye kosechange to change chuth ok ochak oduog kendo e kit ngimani. En tuo mane? En kansa. Kansa gini go en a nying. Muma wacho Nyasaye nosemiyo Yesu nying moingo nying duto te. Koro ber kata nying mar kansa no en mana nying. Yesu nitie kod teko nyaka ewi kansa. Entie kod teko nyaka ewi korona. Entie kod teko nyaka e tuo moro amora. Gimoro amora matimre e kit ngima dhano, Yesu nitie kod teko. To dak iwachie ne Yesu ni kawuono ni to wuod Nyasaye antie kod gima kama kama dwa timo e kit ngimana. To in ema in e jaloyo kendo awinjo kendo asewinjo mathoth ni timo Nyasaye ni timo Yesu wuod Nyasaye to ok itim nabiwa mondo mi iloda odiechieng' ma kawuono ni mondo mi an bende abede kaka jomamoko. Nyasaye nyalo nyalore e nying Yesu Kristo. Nikech wach Nyasaye ni to nosiki nyaka chieng'. Owacho niya, owacho ni ti matek. Owacho niya, owacho ni ti matek. Ilok chunyi. Excuse me. To kare loko chunyi biro mana tich matek. Loko chunyi ok dwar dhana dhana. Mondo mi ng'ato olok chunye momak Nyasaye. Mondo mi ng'ato olok chunye mowe timbene maricho. Mondo mi ng'ato olok chunye mowe osiepe maricho. Mondo mi ng'ato olok chunye mowe paro maricho. To kare en bende en mana tich. Muma wacho ni ti matek ilok chunyi. Matiende kare loko chunyi bende mana tich. Chunyi ok nyal lokre ka ok itiyo matek. Ochako chakre gi in iwuon mikaw nyaka thuolo mondo mi ilok chunyi ma iye, mondo mi ochal gi chuny mar Nyasaye, mondo mi owuoth kod Nyasaye, mondo mi teko mar Nyasaye onere e kit ngimani. Nyaka iti matek. Loko chuny be tiyo matek. Kosi pane nitie gima yot e piny ka, kata mana tiyo wach Nyasaye ni, yalo wach Nyasaye ni be en mana tich. Ok en gima yot. Nikech lamo bende en mana tich. E ok en gima yot mondo mi igo chogi e piny kirwako Nyasaye sa ka sa. Nitie ji mathoth ma lamo ni otamo. Gilamo mana ni olamnegi. Miyo Nyasaye dwaro ni mondo iti matek. Lamo be en mana tich. Kosi kene lamo be tich. Ok tich michulo ji msara kende tich. Ah ah, kata mana lamo no bende en mana tich. Mwacho ni ti matek, ilok chunyi, chunyi in ilok karang'o? Chunyi matek ka kidi lwandano. Ang'o momiyo chunyi no tek kamano? Chunyi pek ka kiseru. Ang'o momiyo chunyi no pek kamano? Nyasaye wacho ni mondo mi iti matek mondo mi ilok chunyi no, mondo mi chunyi no kik obed matek kaka en no. Chunyi mondo mi obed mayom, chunyi mondo mi obed koluwore kod wach Nyasaye, obed ka geno kuom Nyasaye, obed ka paro Nyasaye kendo pako Nyasaye, obed ka wuotho kod Nyasaye kendo chwore machiegni gi Nyasaye. Miyo Yesu nowacho niya, nowacho kama, 20, ne achung' e dhoot. Yesu wacho ni ne osechung' e dhoot. Isetiyo matek, iseloko pachi, chunyi ma iye iseloko. Koro wacho ni ne achung' e dhoot. In kanye? Yesu ong'e nyaka kama intie. Kik ipan okia. Kama koro ineno mibeteno ong'eyo kendo neni. Emomiyo wacho ni osechung' e dhoot. Matiende kar osebiro machiegni kodi. Ng'ama ochung' e dhoot en ng'ama ong'eyo odi. Ng'ama ochung' e dhoot en ng'ama ni kodi gi wach. Ng'ama ochung' e dhoot odwaro ni owuo kodi. Ng'ama ochung' e dhoot odwaro ni mondo imiye thuolo mari. Owacho niya, achung' e dhoot, ne, achung' e dhoot. Nyasaye osebiro machiegni kodi. Kendo osechung' e dhoot. Orito mondo mi yawne. Orito mondo mi owuo kodi. Orito mondo mi olalre kodi. Orito mondo mi uwinjru kode. Orito mondo mi upor wach. Osechung' e dhoot machiegni. Matiende mano kare ng'at mantie kod wach. Nitie gimomiyo obiro e dhoot kanyo, ok obi abira nono. Ng'at manyalo biro e dhoot ok bi abira nono. Onyalo biro ka entie kod wach. Wach nyalo bedo maber, wach nyalo bedo marach. Onyalo bedo ng'ama oor, onyalo bedo ng'ama oorre kende. Onyalo bedo ng'ama dwa kwayo gimoro, odwaro bedo ng'ama dwaro mondo upor wach moro, ukonyru e paro. Owacho niya, antie e dhoot achung'. To owacho nang'o? Kendo aduong'o. Hey, ng'ama duong' en ng'ama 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 serious. Ng'ama duong' en ng'ama serious. Odwa donjo e ot. Ng'ano ni serious, odwa noyawne dhoot. Osebiro mochung' e dhoot. To dhoot matiende oduong'o, matiende entie kod luoro. Omiyi luor kaka wuon ot. Ok odonjo aoyaye. Omo amoya dhoot odonjo apana. Omiyi luor kaka wuon ot. Odwaro mondo imiye thuolo mondo mi odonj ei ot. Owacho ni aduong'o, achung' e dhoot kendo aduong'o. Matiende omiyi luor, ng'ama duong'o dhoot tek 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 en ng'at mamiyi luor madwaro mondo iwinj ni kare entie dhoot kacha mondo mi ibede iting' dwondi malo mondo mi iwuo kode ikone ni to antie nang'o en ng'a Wacho ni achung' e dhoot kendo aduong'o. Ka ng'ato owinjo dwonda mi oyawo dhoot, anadonj ire kendo nachiem kode, to en bende nochiem koda. Haleluya! Mano Wuod Nyasaye. Ong'eyo nyaka kama wantie. Ong'eyo nyaka kama antie. Ong'eyo nyaka kama intie. Miyo wacho ni kiwinjo dwonde, osebiro mochopo machiegni e dhodi ka. Kae to kendo koko dwong'o. Kae to wacho ni to kiwinjo dwonde, ma in ya malo, midhi miyawne dhoot, mirwake modonji, to enochiem kodi, to kendo in bende inichiem kode. Matiende ni kare Wuod Nyasaye nitie kodwa gi chenro. Oonge kodwa gi wach moro marach. Weche ma en go kodwa gin weche mabeyo lilo. Entie kod, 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 kod mipango maber moseikonwa, mosechanonwa kamoro. Momiyo dwaro ni mondo koro warwake kit ngimawa. Warwake mondo mi odonji. To wacho niya, ni to kiwinjo dwonde miyawne dhoot modonjo irwake e ot to unuchiem kode to en bende nochiem kodi. Hey, ruodh ruodhi. Hey, ruodh ruodhi dwa chiemo koda. Ruodh ruodhi duong'o dhoda. Ruodh ruodhi dwa ni mondo ayawne. Ruodh ruodhi Ei, dwani mondo achiem kode. An awuon achiem gi ruodh ruodhi. To mano donge duong', mano donge donge luor mathoth mosemiya. Momiyo koro nyaka to adane kaka anyalo timo mondo mi akawe thuolono makende, abed e piny kod ruoth. To ayudie gima ruoth dwaro ni mondo ayud kuome. Nikech ok yot mondo ruoth odhi ka ng'ato. Ji ema dhi ka ruoth. Ruoth ok dhi ga ute ji. Ji ema dhi manyo ga ruoth. Gidhi neno ruoth. Gintie kod weche ma gidwa mondo giwach ne ruoth. Gidwa mondo giyud kony moro kuom ruoth. Gintie gi gigo mokwamo kamoro ma gidwa mondo ruoth olosnegi kendo oket oket e yo makare. Gin ma gidhiga kuom ruoth. Ruoth ok dhiga irgi. Gin ma gidhigo ka gidhi ni wadwaro gima kama kama. Wadwaro gima kama kama. Wadwaro gima kama kama. Walawo kama kama kama. Walawo weche okwamo kodwa. To ok ruoth dhi kuom ng'ato. To ma ruoth kendo wuon ruoth owuon osebiro mowacho ni koro odwa ni mondo mi odonj. Matiende kare ruoth kare ogeno. Ng'a modhi ire ni? Ruoth ogeno ng'atni. Ruoth nitie kod, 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 kod chenro gi ng'atni. Ruoth dwaro mondo one ng'atni. Dwaro mondo olos kod ng'atni wang' gi wang'. Mondo mi onyis ng'ani gima odwaro. Mondo mi ng'ano ong'e gima ruoth bende dwaro. Mondo mi ng'ano ong'e nyaka paro mantie kuom ruoth. An aseyie. An ok atamra, aseyie. Ruoth donja donja. Donja donja mondo mi wawuo. Donja donja mondo mi wachiem. Donja donja mondo mi walalre ruoth. Nikech isechopo. Donja donja. Nikech thuolo nitie ma wene ruoth mondo odonj e kit ngimana. Thuolo nitie ma wene ruoth mondo odonj e kit ngimana. Nikech ruoth kosebiro to chandruok te mantie dhi rumo. Nikech ruoth dhi tiekogi. Ruoth nigi teko. Ruoth nigi teko. Ka en tuo, dhi rumo nikech entie kod teko. Ka en dwaro moro amora, dhi rumo nikech entie kod teko. Ka en dhier, dhi rumo nikech entie kod teko. Ang'o mineno ka nitie ma Yesu ok nyal loko e kit ngimani? Ang'o ma nitie ma Yesu ok nyal konyo e kit ngimani? Ang'o mineno ka nitie ma Yesu ok nyal timo e kit ngimani? Ang'o mineno ka nitie matek ma Yesu ok nyal biro e kit ngimani? Ang'o mineno ka nitie matek ma ok inyal kawo mimi Yesu mikoni jawar amiyi ma koro aol go? Ji ol ga gik moko. Ji ol ga gik moko. To ka ng'ato oseol gi gimoro to en ema odhi manyo kuma otere gino. Ng'ato ok bi penje kuma ni ka ka nitie gima ool go ooyo en ema omanyo nikech ool kode adhi akaw gino ater kanye to ma wuod nyasaye owuon obiro kende odwaro mana penjo ni to a en ang'o ma in go marach mineno ka thagi wach mane mineno komaki matek ang'o mineno kiol go mondo mi agolni oko ang'o mineno ka gitimore mondo mi ami thuolo aketi thuolo sani en wach mane wuod nyasaye en obiro kende en obiro abira kende nikech ong'e ni nitie wach matek obiro abira kende nikech ong'e ni nitie weche momoko obiro abira kende nikech ong'e ni nitie kamoro monego losi obiro abira kende nikech ong'e ni nitie gik monego gony obiro abira kende nikech ong'e ni nitie gima onego okel manyien e kit ngima ng'ato miyo Yesu sama osebiro to en odwaro mana mondo imiye thuolo kende in iwuon kende miye thuolo thuolo ni otamo jogo mang'eny ok nyal miyo Yesu oganda mathoth ok nyal miyo Yesu thuolo gineno ka gik ma gin godo romogi e miech gineno ka gin sawa gik moko monego bed ni githegore godo ok gidwa thegore godo gineno gigo koromogi ginyalo wuotho kod gigo lakini wuod nyasaye wacho niya en owuon osebiro machiegni kawuononi osebiro nyaka e dhoot ang'o minyalo timo dirwake mondo mi odonj e ot koso dine ditimne maber diparie ni nitie gimoro monyalo timoni e kit ngimani mantie gimoro morem moro mantie midwaro mondo mi imiye kawuono ikoni wuod nyasaye ato ka otama kendo ayudo ka pekna ok anyal nyalo to ka wantie kodi to ang'e ni onyalore dak imanye yesu wuod nyasaye wuoye kod yesu ja nazareth seche machalo kamagi kone ni in ohinga. In e ohinga maka Daudi. In ema inyalo duto te. Nyasaye no nyalo, Yesu nyalo. Yesu nyalo kendo onge matek manyalo loye. Ineno nade ng'at Nyasaye? Diyie mondo mi i Yesu, imi Yesu thuolo e kit ngimani seche machalo kamagi. Diyie mondo mi ilorie piny mondo mi iwuoyi kod Yesu. Ikoni ni jawar ato gini mathaga e kit ngimana. Ooyo Nyasaye, anto an kama kama. Ooyo Nyasaye, adwa ni mondo mi igwedhe kotha. Be dibe diyie mondo inyise Yesu wuod Nyasaye kawuono ni ato gima shida ma an-go chandruok mara en mana ni kotha mar mondo gigwedhie. Ibedo abeda moriere tir ichome mana tir ikone ni aa isebiro gima an adwaro kuomi to en mana ma gima gima. We bago wach chom wach tir. Chom wuod Nyasaye tir. Chome tir e musalaba. Chom Yesu tir e musalaba. Kama entie no, entie kanyo nikech in. Entie kanyo nikech an. Entie kanyo nikech wan. To ka waonge, to en bende ok dobi mondo mi ores ng'ato nikech ng'ama dhi reso. To nikech wantie, nyaka obi mondo mi oreswa. Nikech wantie, nyaka obi mondo otimnwa maber. Wan wan kod chandruok. En onge kod chandruok moro amora. Yesu onge kod chandruok moro amora. Chandruok en mar dhano. Wan wan kod chandruok. To ka wayie mwadhi ire, mwabolore mwabedo piny, mwakone kawuono en to kaka otekni, wadwa mondo wayudie konyruok. Ober, obiro timonwa. Ober, obiro timo. Wan mon kod chandruok. We waring kuom Yesu. We wamany Yesu no kapo nitie kinde. Kapo nitie thuolo mwanyalo manyego. Aduoko ne jawar erokamano. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Kamoro ma entie, ang'e ni iwinjo wachni kawuono, to chunyi ni kanye? Iparo nang'o? Iparo nang'o? An awuoyo mana kuom Yesu kawuono. Onge wach machielo mawuoyo kuome. Iparo nang'o kuom Yesu no? Donge dihere mondo mi odonj e dhood chunyi? Donge dihere mondo mi iyawne? Mondo Yesu obedi kodi, odag kodi. Yesu obedi jakony mari, obedi japuonjni, obedie ng'at mawuotho kodi mamako badi, obedie ng'at mateloni kamoro midhiye. Donge dibede maber moloyo? Onge garama, yie kuom Yesu. Ni adwa lamo kod ng'ato ka seche ainagi. Kama entie kulu piny mondo walam Nyasaye. Jehova aduokoni erokamano Nyasach kwe. I Nyasaye ma jaber, Nyasaye ma jandalo, i jaduong' mar ndalo Nyasach ngima. Itimo maber ne tieng' ka tieng'. Ji duto jo Nyasaye iherogi, onge ng'ato ma ok ihero, nikech gite gin chwech mar lweti, in mane ichweyowa miketowa piny Nyasach kwe. To wantie kod weche mopakowa ka gi kacha, weche matek mamoko ok wanyal nyalo kaka joma dhano. Lakini Nyasaye in iwuon tinyalo nyalogi kaka Nyasaye, miyo wamiyi duong' kendo wadhial e lela Nyasach kwe, ni weche matek momoko e kit ngimawa to in ema mondo ilonwa. Nyasaye tidonjo e dhood chunywa maiye, tilokwa Nyasach kwe, tiwuoth kodwa, we ilokwa wabed jogogo mowinjore ka paki kendo ka dendi kendo ka luongo nyingino maler. Jogo miwuothogo Nyasaye mimiyi nyaka teko mondo mi olo jasigu. Aduokoni erokamano ni janeno mara seche machalo kamagi obiro bedo kod kwe e dhood chunye maiye, obiro bedo kod mor, obiro bedo kod teko kaachiel kod jip ni Nyasaye osetimone maber kendo osepare. Aduokoni erokamano Jehova. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen. Adwa lamo gi ng'ato kapok iyudo Yesu mondo mi iyud Yesu kaka jawar mar dhood chunyi. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya, an jaricho. Gol nyinga e kitabu mar tho to ndik nyinga e kitabu mar ngima. To an aluwi, anatini kendo nawuoth kodi. Aduokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono to many kanisa motegno mipuonjo wach Nyasaye, kanisa mantie kod injili maler tidhiye tilam Nyasaye kanyo ikonegi ni iyudo wachno kokalo kuom jayalo moro e Lolwe TV. To ka ionge kanisa to arwaki Kangundo Road Worship Center, Cathedral of Praise mantie Njiru tok Ola Petrol Station. Bi mondo walam Nyasaye, wapak Jehova kendo wamiye duong'. Namba na nitie screen kanyo. Ng'i ang'iya ka, iboyudo namba na ka. 0722 944 623. Machielo mar Airtel en 0731 495 873. Mago kigoyo donjo te, Nyasaye nitie, wabiro wacho wach Nyasaye, wabiro puro wach Nyasaye. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. To kapok atieko, to adwaro ni mondo akoni ni Ka intie kod wach moro midwaro mondo iyud kata wa, va, verse moro e muma, wes kaachiel kod sura, to wantie gi platform e Lolwe TV minyalo orogo wach moro machuok. Indiko mana ni 71 indiko wach machuokno tioro e 71920 to wachno kochopo ibiro yudo gimidwaro e, wa, e verse no moa e muma obed ni mar jiwruok obed ni en mar gweth obed ni en mar chang obed ni en mar geno obed ni en mar kwe ibiro yude koa e muma kanyo ibiro orni e simbi kanyo kuom mano kitimo mano nyasaye ber kendo ibiro bedo kod ndalo duto duong' kod pak odog ne nyasaye e polo malo aduoko ne nyasaye erokamano amen shalom.